Erokamano maduong' mar yudo thuolo moro kendo matudi kodwa weche manyien mago mag RAMOGI TV. Otieno masani saa 3 kuma bende wayudo weche manyien mag Oimore. Odhiambo makawuono nengo mar mauta ochako med kendo chako tiyo ayanga kochakore saa 6 mano mar otieno ni. Kamano bende wang'iyo weche mag dongruok mag gwengewa kuma bende joka Uwezo Fund opuoyo Ugunja sub county kaka achiel kuom sub counties go ma bende osebedo ka timo chudo gi makare ne holano mar Uwezo. Wantiere koda weche mang'eny kendo modhuro kabisa ma bende oting'o chenro marwa mar ngeso ka ngeso mar mine wacho. Ngeso ni kata odhiambo masani wadhi bedo kod Lilian Amolo ma bende en min county ma Rariedo botwa kode e mine wacho. Weche ma wamiyo pek odhiambo masani gin magi. Our defense forces have played their part of establishing, maintaining, and enhancing security and stability. Jatend piny William Ruto odhialo jolweny 5 kawuono e odiechieng' jolweny ma pacho ka. For kerosene, the current price is 202 shillings and 61 cents. We are proposing 205 and 6 cents on account of stabilization. Nengo mauto medore kendo e kind siling 2 kod 5 ka EPRA wacho ni nengo no nonego idh mokalo kanyo. County Assembly no pass ne onego bed ni chulo. National government be no biro ni chulo. Koro mae maparo ni samoro de mi jok man diere ka dwan mondo fix joge manyalo chamo mshahara. Moko kuom nyamrerwa e county ma Migori ywak ne county no kuom wito gi oko e sama piny owacho dwa chako chwalo chudo margi. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Parni weche gi bende yudo kokalo e mbui marwa mano mar Facebook anyakla kod YouTube RAMOGI TV. Abende inyalo luwa e Facebook page mara mano Jailieta. Ote magi duto te bende warwako e mano e namba mar 236000. Wachako gi weche mag mano nengo mauta kuma duol mochung'ne rango nengo mauta gi teko stima pacho ka EPRA omedo nengo mauta e okang' machielo. Mauta kidoma petrol oidho gi siling 5 gotongolo 70 kod 2 kuom lita, diesel oidho gi siling 4 kod otongolo 40 kod 8, ka mauta mataya omed gi siling 2 gotongolo 40 kod 5 kuom lita achiel. Director ma EPRA Daniel Kipto lero ni medruok e nengo mauta chako tich ayanga odiechieng' makiny. County ma Nairobi super petrol lita achiel idhi usi siling 217 gotongolo 36, diesel 205 gotongolo 47, kaka Nyero mausa mataya iuso siling 205 mano kuom lita. County ma Mombasa lita ma super petrol idhi usi 214 gotongolo 3, diesel 202 gotongolo 40 kod 1 kod martaya 201 gotongolo 99. Jatend migawo mar weche teko stima Davis Chirchir olero ni sirkar oleso ganda kokalo chenro ma Petroleum Development Levy mochiwo omenda maromo bilion 1.77 e EPRA mabero chenro makama. The published prices today is 200 shillings and 99 cents. We are proposing now 205 shillings and 47 cents. This is 4 shillings and 48 increase. And for kerosene, the current price is 202 shillings and 61 cents. We are proposing 205 and 6 cents on account of stabilization. This is an increase of 2 shillings and 45 cents. The money that we take during slightly easy times as a levy, and we keep it in a fund, the PDL, Petroleum Development Fund, and that we use it in more difficult times to basically support Kenyans. So yesterday we went to Cabinet, and Cabinet agreed to use quite a bit of what is being held at the PDL, Petroleum Development Levy account, to basically support the price. Jatend piny William Ruto kawuono dhialo jolweny 5 kaluwore koda tich maber magisebedo ka gitimo marito piny Kenya. Kamano bende olando ni jolweny dhi bedo jomokwongo mar yudo udi migero manengo gi oyweyo kaka yorno maduoko negi erokamano ne tich maber magisebedo ka gitimo marito piny Kenya. Ne en odiechieng' dhialo jolweny manotimore kambi jolweny ma Embakasi. Nyasi mano yuore kod jatend piny William Ruto kanyakla kod jatend migawo mar jolweny Aden Duale. Ogai mar jolweny General Francis Ogola opoyo odiechieng' jolweny ma pacho ka mane ochak hing e higa 2011.
we come together not merely as individuals, but as a united front to reflect upon and honor the unparalleled acts of valor and gallantry displayed by our defense forces, heroes and heroines. Jatend piny omedo puoyo jolweny ma pacho ka kowacho ni kaluwore kod arita magichiwo joket mwandu oseketo geno kod piny Kenya. In a world that has entered a sustained period of unprecedented complexity and dynamism, with rapidly mutating threats and challenges, as well as complicated and demanding opportunities, our defense forces have played their part of establishing, maintaining, and enhancing security and stability, which are the foundation on which progress rests with excellence. Omedo ni bedo ni arita Kenya ni kare, pinje malibamba bende yudo ber mar kwe, kama bende omiyo piny Kenya ing'yo gi wang' maber kod riwruoge pinje. Are good neighbors in our region and committed members of the international community. Just as we are committed to regional, Pan-African and global economic integration, we are also invested in regional, continental and international peace. Kuom tijgi matek magisebedo ka gitimo, jatend piny olando gero udi manengogi oyweyo e kembe jolweny adek. As we execute our housing program, we have made a deliberate decision that KDF is going to be an automatic beneficiary of our housing plan. Kamano bende, omedo ni gin kod chenro mar bero gik lweny magitiyogo mar jiwo tijgi. We have a comprehensive program to ensure that there is new equipment, better facilities, and better capabilities that will be made available by the people of Kenya using their taxes by way of appreciating what our Kenya Defense Forces are doing. En higni 12 nyaka ne piny Kenya chak timo nyasi mar dhialo jolweny mosetiyo maber e kitarita ne piny Kenya. Kata kamano, bang' higni 4 mag nyasi makamae, Beatrice Yamon poko chako neno ber mar nyasini, ma en kaluwore ni poko winjo wach jaode mane en achiel kuom jolweny mane oor e piny Somalia. Diana Olonde lero mathoth. E gweng' ma Purko County ma Kajiado warado gi Beatrice Yamon kaloso ler mar dalane. Beatrice mjegni 33 osedak ma ok ong'eyo ka jaode ngima kata nosetho. Higni 7 nyaka ne jonjore ma Al-Shabaab monj jolweny KDF e gweng' ma El Ade Somalia kama ne otie. Mwisho kuongea na yeye ilikuwa 2016 before that attack that night. Hata saa ingine ukikaa tu kwa nyumba unakuta a different number calling. Unafikiri pengine ni yeye ametokezea ama maybe hata mtu ama anything, hata mtu akikuja nyumbani ukikaa nyumbani unastuka pengine is the one knocking the door. Wacho ni katobedo ni nomiye obok mar yango tho jaode, pod en gi luoro mar kawe wira ok ong'eyo ka jaode pod ngima. Tungeomba the chief commander kama atatuingilia, because kama familia kama zetu we are very very much affected in a special way. Sisi hatungependa kukua handled the way una handle mtu mwenye amezika mtu wake, because sasa hatujui kama is alive or dead. Beatrice mane dhi sikul e kinde mane or jaode tich Somalia wacho ni ne chune mondo chung sombe mondo ne orit nyithindo wira jaode ne dhi mabor. Kata kamano nyaka sani pok odokie sikul. Wakati alikuja kwenda Somalia, kama kwa mfano mimi nilikuwa shuleni na watoto bado walikuwa shule, so mimi nilikuwa nafanya teaching, nilikuwa nasomea teaching diploma, nilikuwa nafanya diploma. Sasa ikakuja nikasimamisha juu sasa mimi ndio mzazi, mimi ndio kila kitu, na by that time I was also confused. Hata singeenda darasa ni concentrate, lakini sasa hivi mimi kama nitapata mtu akunipeleka back to school, I'm ready to go back to school, nisome na pia watoto wangu waendelee shule. Katobedo ni poko neno jaode kuom higni 7, pod en gi geno ni obiro irgi e sechego ka okwayo piny owacho mondo mi kony kopogore gi pesa heri. If there is any other support you can give apart from the pension, maybe for us the young widows, if you can construct houses for us, the better.
because the small pension, the money that you are giving us, it might sound that it's a large amount of money, but right now life is so hard. Seche ma piny Kenya ne timo nyasi mar 12 mar puoyo jolweny, Beatrice kachiel kod mon mamoko mapok oyudo jowutegi pod nigi kwayo ne sirikal ka gin gi geno mar neno jogo ma gihero. Diana Ulunde, Ramogi TV. Erokamano ahinya Diana kuom lipodno. Wadhi nyime kuma jatend piny William Ruto okwayo jo Kenya mondo kik se chenro mar tero obila dhi chwalo kwe e piny mar Haiti. Owacho ni nyoro jotend migepe nopuoyo chenro no kendo koro ochwale e od bura mamalo kogeno ni gidhi puodho wach makama. Ruto oyango ni piny Kenya nyaka sani osetimo chenro maromo 46 mag arita e pinje maoko. Omedo ni ne giketo paro matut mane omiyo oyier Kenya kaka achiel kuom pinje madhi chwalo obila e piny mar Haiti. We do not put the mission into harm's way. Based on the consultations, all measures will be taken to prepare and equip our contingent for success. This duty is being balanced with our national needs, and the deployment shall not in any way compromise the capabilities of the National Police Service to continue guaranteeing public safety for Kenyans. Apis mar jomin buche koro golo chik ne ogai mar obila mondo tim nonro matut ewi wach mar okil mabandia Brian Mwenda kod joma moko mawuondore ni gino kinde kosingo ni koyudgi kod ketho tibiro kawnegi okang' mager mar chik mabiro e kinde mar riwruok mar okinde LSK koro dwaro mondo josiasa owere gi wach mar okil mabandia Brian Mwenda. LSK dwaro mondo gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko ochiw Brian Mwenda ne obila mondo omake. Simfo Sokinda nigi ler mathoth. Wenge duto koro ng'iyo okil mabandia Brian Mwenda Njagi mayande fwenyi tiyo kaka okile pachoka kata obedo ni onge kod lony kendo ok opuodhe kaka okil. Apisi ma jomin buche osingono buch Brian kod joma moko mawuondore ni gin okinde pachoka. KLSK to koro kwayo josiasa mar mondo miyo were koda wach mar Brian mondo chik okaw kore. Apisi ma jomin buche ogolo chik mondo gai mar obila ochak nonro ewi bura mar Brian Mwenda kod jomoko mawuondore ni gin okinde. Apis jomin buche wacho ni giseneno cases mag joma onge lony matiyo kaka okinde pachoka kendo dhi ataro mar chike ma pachoka. Moko kuom buche maket kod mar Brian minono oting'o Jacinta Wairure Kariuki mawachore ne ni kod apisi mar okile boma mathika miluongo ni Ngure Mbugwa Advocates. Peter Kibugi Wairimo manowuondore ni en okil kendo ne tiye bwo kambi mar Kenneth Kiragu gi Shohi Advocates. Machielo en mar Faith Yvonne Shakila mane tiyo kod nying Mariam Bikeyo. Mariam en jatim nonro e migawo mar bad sirikal mar doho. Mogik en mar Boniface Kirage Kirani mongere kod nying mar Oledhi mar Mwaniki mawachore ne tayo kambi mar Ngugi Mwaniki and Co Advocates e Tokche. Magibiro kariruok mar okinde seyo josiasa kuom makore kod okil mabandia Brian Mwenda. Jatend riwruok mar okinde Eric Theuri koro dwaro mondo gavana machon ma Nairobi Mike Sonko ochiw Brian ka obila kaluwore ni en emane onene kode mogik. We wish to notify the former governor that he is now aiding a fugitive from the law, and that in itself is a criminal offense, and that if he does not produce the masquerader to the nearest police station, that we would also be asking the police to take action against him. Theuri wacho ni nonro dhi nyime mar ng'eyo kwan omenda ma Brian osekawo kuom jo Kenya mane ok ong'eyo ni onge lony mar tiyo kaka okil. They said Brian Mwenda committed a number of offenses. He pretended to be an advocate. He obtained money from people, his clients, misleading them and hoodwinking them that he is an advocate. That is in itself a criminal offense. He also stole the identity of an existing advocate, Mr. Brian Mwenda Ntigwa, and that in itself is also a criminal offense. Okide kod jogo duto matiye bad sirikal mar doho kwa mondo oduok geno ma jo Kenya irgi kuom tiyo e yo makare. Simfo Sokinda, Ramogi TV. Mohe wanyuola 1,000 kidek ruo piny oko e tielo mar ariyo
kochopo kawuono to kuonde dak magi sikunde kanyakla kod kanise muk e gwenge ma Athi River County ma Machakos ma en lwasi mabendo kwako oganda gi kotenore gi chik mane ogol gi doho maduong' pacho ka ewi wach lo ma Portland mabende yangore ni gidakie e tok chik. Andondego nigi mathoth. Jodak mogoyo tach e lobno mar East Africa Portland maidore gwenge mag Athi River ma osebedo gi ywaruok koro sani ywago reyo kendo sayo sirikal mondo wuog oko mar reso gi yudo ratiro margi. Gikwayo sirikal mondo wit oko ng'eto mane ochiw gi do mane tamo gi ratiro mar dak kanyo. Bende gilero ni chich nitiere ni moko kuom apisas mag sirikal ong'eyo wach lobno malong'o. We did not have any notice. Normally we'd receive notice. By law that should be 21-day notice. That did not happen at all. Hao machiama ndio wametufanya sisi tumekuwa ni wenyeji hapa. Waliweza kutupea mashamba hapa, wengine tumefanya kuuziwa. Wengine wametoka mbali wamekuja huku, wengine ni madugu zetu na mandada zetu. Na mimi nikiwa hapa mimi ni mwanabiashara nafanyanga kazi ya kudeliver material ni supplier wa building materials. Sasa hiyo kazi ya building materials imeisha juu sasa hata wenye wananunua naona wameenda hasara. Tunauliza kwanza our able president, maana umekuwa hapa. Ulituahidi kwamba kuna nyumba ya mtu ambaye itaangushwa chini kama hawajakubaliana. Hizi ni nyumba za watu watalala nje siku ya leo. Jotelo mag siasa kautel ne gigiogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kanyakla kod governor ma Machakos Wavinya Ndeti okwedo chenro mar muko kendo riembo oganda go e lobno kendo gisingo mar chwalo ng'ure do mar yudo ratiro ne oganda go. How can you on the one hand talk about affordable housing na ile kidogo wananchi wamejisaidia kuafford ile wanaweza kuafford unabomoa? But more importantly, this is an Article 43 issue that every Kenyan is entitled to shelter, to housing, kutolala njaa. Kumbukeni juzi tulikuwa tufanya maandamano over that issue, Article 43. Na sasa, this in my view is terrible and unacceptable. Let dialogue be given a chance. Na Mainga hata hiyo shamba tunataka tuchunguze. Ni kina nani wamenunua hiyo shamba? Hiyo shamba mnasema muliuzia. Ni kina nani walinunua hiyo shamba? Na walinunua aje? Kambi mar loso simiti mar East Africa Portlands ne oloyo burano mar riembo jobuorogo e lobno maduong' ne romo 1,740. Loch mane giyudo bang' kane oganda go ne okoso chwalo bok ma opuodhi mane siro wach dak margi e lobno e yo mauyanga. Oganda go yangore ni osedak e lobno kuom thuolo moingo higni 10. Andrew Ondego, Ramogi TV. En gino ero mabende lit ahinya ka bende gikwayo mondo giyud ratiro magi kaluwore kod lal mabende giseyudo. Mano bende paro mar Fredrick Ouma kata Gabo Woodbin Adundo kantiere nyakuno wacho ni piny Kenya tek kabisa. Iwacho ni nengo mauta imedo piny maru jokenya nego moko imuko utegi to government to olinga. Iwacho ni en wachno mabende nyaka koro ng'e kabisa. Ramogi TV ler kabisa imoso Chief Abel mano wuodo kodwogo irwako ker Nyanza mondo kel maendeleo mondo kel maendeleo atimo moza. Odhiambo jana mbaka pio mazintiere semi wacho ni Kenya kiyudo kominyalo yude manyonge moro matin iwacho kanyo mondo ikalogo matek jogo were kod okilno mabandiano ebe notemo mana yudo kaka oritore e Kenya mo wacho ni sani ndie tek kabisa. Wadhi mana e yweyo machuo ka waduogo to wadonje chenro marwa mano mar mine wacho. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje oteka ingene katoti kwa mgeji wangu omorahinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go show. Sold out. Lungani linda mnyakati? Lungani koloko instrumental.
Thum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwen Otieno. I feel like they want the best for me. Shabikia na mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Gimora mora ni kare. Sama jok moko nigi nyiego. Oh, Helen. Rangane. Inge ni ora ma anahero ni. Ohero meher nyathina gi chunya chiel. Donge? KPLC tokens, Bela charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Ogonda mondo yud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tool mari dimana *860*418# to parie niya Ramogi TV od jower duto Nyasaye madgwedho. Machiegni kagi e kinde machalo koda mendie wadonjo e twak marwa mano mangeso kangeso mara mine wacho. Mine wacho odhi makawuono tero wa nyaka e sub county mar Rieda kuma bende wantiere koda main sub county no iluongo ni Linet Amolo mabende wadwaro twak godo. Entiere koda chenro mopogore opogore mabende otimo e sub county no. Odhi lero no matut e weche machalo koda mago. Ka entiere koda penjo mora mora kata jip mabende idwaro ni mondo ichwala itimo kokaele lai marwa ma en 2-3-6-0-0. Machiegni Oimore idhi nade? Oimore Jael, erokamano kuom hosting mi kae. Nyikwa Ramogi kaka uwinjo no, aniluonga ni Linet Kohanya Amolo. Anya lego motedo uyoma. Kamoro miluongo ni Katwenga. Ane jachak mar riwruok miluongo ni The Empowerment, Relief and Inclusion Agenda. Kendo ogudu moro masidho be en mar min Rarieda. Anie jaod moluor Dr. Otiende Amolo, mbunge mar Rarieda constituency. Erokamano ahinya kendo machiegni kabisa. Riwruok mabende iwuoyene mana kaka ni lerona en ni otimo gik mopogore opogore to mana ka wadok chien ang'o momiyo ni chako riwruok ni mabende gimatin awinjo kiluonge kata udende ni Teria ang'o momiyo nuchake? Teria in full and the Empowerment, Relief and Inclusion Agenda. Gidogwa anyalo loke ni en riwruok mar tiegruok mar medo nyalo gi kony gi
dongruok marom kata dongruok makanyakla. Na chako teria kaparo kalure gi weche mananeno, especially weche mag poverty, dhier. Dhier mani oganda wa nigi dhier mang'eny. To kananeno wach ma dhier mang'eny ni, gima ne nyalo konyo be en ka nachako riwruok ni mondo wane kaka wanyalo chako programs kata projects mabro konyo duoko piny dhier mar oganda wa. Mar ariyo, nitie chandruok ma nyithindo manyiri gi mine dhi through. Nyithindo manyiri kana neno gima gidhi through kata era rieda, kata mana okata era rieda kenje, kata county, kata mane Kenya mzima. Nyithindo manyiri nigi challenges mang'eny. To challenges go ok gin mana kaka mora gin nyaka era rieda wa. Koro mano en achiel kuom gik manomiyo achako teria. Mar adek en pi theko sana e pinywa mar Rarieda. Rarieda as much as olorwa gi nam, to iyudo ni wan gi shida mar pi kabisa, obed Asembo, obed Uyoma. Koro shida mar pi ni be nomiyo aneno ni achak riwruogni ma koro wanyalo manyo godo joma watudrego man gi paro kata gi nyalo mar kelo konyruok e yo mar pi, to kelonwa pi e piny mar Rarieda. Igini ng'ato nyalo penjore, onya wacho ni to paro ma bende ji ntiere godo ni Rarieda ntiere kaka osedongre ahinya e higni mosekalo. Kiyudo kuma ji obet piny to pake weche mag dongruok, to kende winjo kiwacho weche mag pi ma bende onge kata ok yudre yono makare, weche mag chan, en ni to koro rem ni kanye? Rem nitie Jael. Kaka wach ni wach mar pi. Pi oluorwa gi nam, to nitie pi ma ikelo gi the water service company. But pigni ojalalga. In fact, olal to be oserve mana a very small percentage. Okochop ne jite. Koro chuno ni wane kaka inyalo kuny kata yao kata kisima. To koro mane gik ma koro kata kaka teria watudore gi ji man gi paro ainago gi nyalo mar konyowa, to kelonwa gik moko ainago. Ma kata sama wuoye kodi ni nitie jok ma watudorego ma dhi kunyonwa borehole before higani rum. A word village miluongo ni Kajore. I'm sure ni pok giwinjo kata. It's a surprise. To koro be ok en surprise. Nikech asewache kae. Jo Kajore winjo. Nitie kisima midhi kunynu e skul mar Oseure. Skul manyien manyocha chakre makora ka apiny. To waneno ni mondo kunynu borehole kanyo mabro konyo skul to bro konyo nyaka jopiny. Jogweng' mar Kajore. Mana achiel kuom gima bende utimo mar chwalo pi. Yes. Wach mar chan kata wach mar chan ni en gima thago piny mangima to ken Kenya kende. Kaka koro e sub county mar Rarieda, ang'o mitimo mondo idwa tieko chan koso idwa duoke piny, to iduoke piny e yo mane? Jael hie agenda wa en mana ni otiek kata chan no te. Kade nyalre. But kaka dhano gi kaka piny en, gima wanyalo timo sama kama en mana ni watim gik programs gi projects ma nyalo duoko chan ma jo piny wanigo piny. Ka chan ne ni malo, watimo projects ma bedo gi yuto ma bas miyo ngima gi bedo maber molo kaka ngima gi en sani. Yes. Mano kaka mage? Projects mage? Projects kaka sani moan go mar nitie mokuongo mar wachak gi jodongo. Teria sana focus on jok man gi joma okwedi gi jok man gi chan mogik e oganda. Koro yudo ni wan gi jodongo ma onge nyalo, samoro gin kata gi nyithindo to nyithindo bok nyal konyogi. Wan gi mond liete, wan gi nyithind kiye, wan nyaka gi families ma gina complete, lakini gin gionge nyalo kabisa.
Koro families ainago watudore ga gi jok manyalo konyo ma konyowa kelo gine omenda kata chiemo kata obed beddings. Iyudo ni jaduong' tie to oonge kata gi kamoninde. Ode mokwongo noselwar ma by the time ma itimone kata ondoa nyasi ma muheshte ma kore matimoga oonge gi anything e odno. Kidhi inyalo ywak. Koro iyudo ni ka osegerne ot kata kuma odhi ninde malong'o ing'e ni onge. Koro iyudo ni jaduong' ainano kata ka en gin mond liete watemo wayudo negi beddings, gik nindo kata lewni. Iyudo samoro nyithindo nitie kanyo to gionge kata lewni, girwako lewni ma oyiech mokidhore. Iyudo ni gi lewni tikonyogi godo, mano konyogi. Mond lietego be watemo mondo wane kaka ginyalo chako ohala. Koro mano koro adonje gimiluongo ni gi dho ngere women economic empowerment. Mano be kaka Teria watimo kabisa, kendo wan go gi paro, kendo wan go gi mpango mang'eny. Mine nitie kaka iyudo ni en kata chiliel to dwaro kako nyalo dak. Koro en mana ni iwuoyo kodgi, wapuonjogi mondo gibed gi paro moloyo kaka giparo sani. Paro mokwongo wapuonjogi ni nitie kaka ginyalo bedo kata e groups. Giriwre, gibede riwruok. To ka gisebede riwruok to giregister. Ginyalo register kaka sako, ginyalo register kaka women group. Ka gise register kamano, kony madhi wuok koro en ni ka gisebede group kamano mondo giyud pesa manyalo konyogi e project ma gin yiero giwegi. Kata obed ni pidho gwen, obed ni odwaro uso rech. Mano gin waluongo ni participatory. En mo decide kende. Gimodwaro timo. En mo decide kende. Ma pesa ma un mumiyogi koso ma be uriuru gi riwruoge moko? Magi wamiyogi, but then we also educate them. Wapuonjogi mondo gibed ka ging'eyo ni nitie pesa kata ma sirikal ogolo. Ma onego bed ni grube kaka mag mine kobet kanyachiel nyalo dhi to yudo. Kaka Women Enterprise Fund, nitie Uwezo, nitie kata Hustler Fund. Mago te nitie gin pesa ma onego bed ni pesa ma mine kata jo rowerni youths nyalo yudo. To ing'e ni idonga ni ng'eny ji kia wach pesago. Gikia. To moko be samoro iwuoyo kode to nyisi ni an to en mana ni ang'eyo wachno to kadwa chulo. Giluoro hola. Giluoro hola. Yes. Koro kanyo nyaka ipuonjgi ni piny masani nyaka ibed ni iholo tichulo. To meanwhile agenda ni mane in gocha kata project ni cha be dhi mbele. Yes. To ngimani be dhi maber kaka dwarre. Linet, ahinya e wach mar jodongo ichako mulo kaka ukonyogi gige nindo. To gin ojwange kabisa. King'iyo thoth gwenge kata dhoudi to ojwang'o jodongo. Isewacho kaka gidak, onge ng'ama ng'iyo chal margi e ot kanyiero kata thiedhogi e kind mamoko. En ting' mane kopogore kod chwalo negi gik nindo? Ting' mane ma bende koro ukaw kaka Teria mar konyogi? Kaka Teria gima watimonegiga kata chako kata gimoro nitie jaduong' moro ma jirandwa be. I make sure ni ilime kapo ni oonge kata gi chiemo iterone. But ka en jaduong' man gi teko ipuonje kaka onyalo timo kata ohalde moro matin to yudo pesa. Mar ariyo, nitie pesa mar serikal be miluongo ni Inua Jamii. Ka en jaduong' mosekadho 65 years, 60 years, en gi ratiro mar yudo pesa mar serikal mar Inua Jamii. Inua Jamii ni en pesa ma onego bed ni konyo jodongo mondo ngimagi obed maber moloyo kaka gidak. Kendo osebet kokonyo jodongo mang'eny kabisa. Ma jodongo maonge Inua Jamii onego gitem giyud kaka ginyalo donje Inua Jamii. Nitie ga sache milando ga recruitment. Gitem gidhi gibed recruited.
kata gibede waiting list. Chieng' mar recruitment oland, to joma nie waiting list ka emikuongo kawo. Koro cash transfer mar Inua Jamii be konyo jodongo. To iyudo ni samoro nitie jodongo ma kia wachno. Koro puonj ainano konyo jopiny to konyo gi ngima gibe. Ka giyudo pesano, iyudo ni jaduong' koro nyalo nyiewo chiembe moro, onyalo nyiewo gire moro matin to dak maber moloyo kaka nodak. Sawa, bende inyisa ni dhi ka gima rumo. Kigo machiegni ing'iyo tich ma bende setimo e Rarieda sub county nyaka sani, inya wacho ni weche dhi maber koso lek marien chopo kanye? Wow. An hie lek mara en dagomb ni ok kata Rarieda kende. Wabede piny ma onge gi ubaguzi, wabede gi piny ma okelo ji te kanyakla. Emomiyo iyudo ni Teria, one of the agendas en inclusion. Piny ma okelo ji te kanyakla ma onge ni ng'ani oket tenge nikech en kama kata en kamacha. Mar ariyo, agombo ni obed piny ma ji te nigi nyalo. Nigi nyalo ma ok ni ji nigi chan mang'eny. To ka mondo wachak, en mana kaka wachake matin ni, tageno ni kaka wachake matin ni, ka wariwre ji mang'eny, nikech challenge moro en mana weche mag funding. But ka funds nitie and other like-minded individuals and organizations or come up with programs makonyo jopiny man gi chan, nyalo bet maber kabisa, wanyalo bet gi piny makoro dhier odok piny kata onge kabisa. To mano elek man godo kaka min Rarieda. Erokamano maduong'. Aneno ka Odongo wuod Kokure wacho ni mor koda Mrs. Otiende Amolo. Ka bende ibende nyisa kendi ni inuyoma kayundi penjo min piny niya kuonde mage ma itime gigo mane penjo sama kantiere Randere, kaito wacho na mor gi chenro mos na min Rarieda iwinjo ka otiyo makare kabisa. Ng'ato bende penjo kendi ni an chiliel kech bende nega kabisa to awuok Rarieda, nyinga Eunice, okonya nade? Nyalo dwoko mago mana mapiyo piyo. Okay. Wanyachako gi Eunice Chiliel no. Eunice, kiwinja kata kinena sani, aparo ni ing'eyo kama inyalo yuda. To kok inyalo yuda e dala, to wan gi namba, wan gi Facebook page miluongo ni the Empowerment, Relief and Inclusion Agenda, Teria. Kanyo idhido namba mar sim. Igoch mondo watudre mondo wane kaka wanyalo konyi. Mar ariyo, inyalo dhi kata e ofis mar mbunge Aram kacha. Kanyo be idhido jok ma ondike e ofis kanyo, ma tijgi en pokea ji kaka in Eunice, to gikonyi kendo gineno kaka inyalo konyi maber. Erokamano. Nitie jalo man Kayundi mopenjo ni gitimo kanye. Apenjo ni en e Rarieda makanye. Nikech kata ka wach mar pogo iluongo ni sanitary towels, wasetemo pogo e 5 wards mag Rarieda. Obed East Asembo, obed West Asembo, obed South Uyoma, North Uyoma gi West Uyoma. Wasedhi e skunde kendo pod wadhi. En gima wadhiga ka wadhiga mbele. Ok en gima watimo odichiel to wachung'. Koro in chikiti jakayundi kata ing'eyo kuminya yuda, biya ti penya lego dala kacha tibro yuda to wadhi mbele. Kata kia intie gi gima idwaro mondo watim to watimo mana kodi nikech gik mwatimo gi watimo kwa tudre gi jopiny. Ok en gima apara awuon tatimo. Erokamano. Erokamano ahinya, erokamano maduong', mano kanyero min Rarieda mabende obire studio kendie kolerono mathoth kata matuta chenro go mabende gitimo mag dongruok e sub county no ma Rarieda. Mano bende ema wantiere godo odiechieng' ma kawuono e chenro ni mar mine wacho. Kata kamano kik idhi mabor, pod waduogo gi weche manyien mamoko. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni
nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Gimora mora ni kare. Sama jok moko nigi nyiego, Helen, rangane. Ing'e ni ora ma anahero ni, ohero meher nyathina gi chunya achiel. Donge? KPLC tokens, bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chama chai manum. Sukara ore, ng'ich beno ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Abo chuonjra kodi nyathini ang'ara chuo. Hera. Lokri. Yawa nyathito na yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno. Kod saa 4 otieno. Mane Ramogi TV. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Masaya Akiba ni sasa. Save using your Equity mobile app or Equity online. Save for your short-term goals or long-term goals. Be it school fees or to start a biashara, to buy a house or a car, save for a plot or equipment, or even a wedding or a vacation. Save using your Equity mobile app or Equity online and start your journey to realize your goals. Kusave ni rahisi na Equity. Karibu member. Machiegni kendo kambi moro mar piny Jerman geto kawo rowere mantiere gi lony mag tije lwedo kowuok e kuonde tiegruok mag tije lwedo mondo gidhi giti e kembe mopogore e piny mar Jerman. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu katwa kod jata tije mar kambi mar tije lwedo ma pinyno owacho ni Kenya nitiere kod rowere molony maber e tije lwedo kosingo ne kambino ni gibiro yudo rowere mong'e tich kaka gidwaro. Mashogu medo ni piny owacho oseketo chenro motegno matayo tiegruok e TVETs. Piny Jerman gi sani dwaro rowere maromo 250 e piny mangima ka Kenya nitiere e kwanno. We found out that one thing that you do is exposing those who are undergoing training to industry, connecting them for practical. Practical takes 70%, theory takes 30%. So you are very special to us as the people of Kenya, and you have been able to assist this country
in many ways. We have been able to cooperate. We have been able to partner on many areas and many sectors of development. And above all, the sector that we have been able to cooperate is on matters education. The German education system is working very well, and it fits quite perfect to the German market. I think you need to establish the perfect system for the Kenyan market on the first hand, but with reflecting the international labor market, you need to deliver the right quality of the skilled workers. Jatend migao matudruok Elido Walo yango ni piny owacho oseketo kenge makare mag chwalo dongruoge mopogore kaluo. Katika mano okwayo oganda makaluo mondo osir jatend piny William Ruto lwedo mondo dongruoge go ochop e yo makare. Millicent Adhiambo miyo walerno. E magawa Masiala e kaunti ma Kisumu. Distinguished guests, ladies and gentlemen. Mine mawuok e gwenge mopogore e kaunti no oromo kod jotelo mag piny owacho mar yudo tiegruok e wi kaka ginyalo loso kendo chako grube manyalo konyogi kawo hola mag Uwezo kod Hustler Fund mondo gibug godo ohelnigi. Jatend migao mar tudruok Elido Walo mane oyuoro kanyo kaka wendo modhial kane loso e sach romono oyango ni romo makamano en achiel kuom yore ma piny owacho oketo mar siro mine ma johala matindo kaka achiel kuom okenge mag chwalo dongruok manitie e ajenda margi mar bottom up. Ni wadwa ni mondo joma mine matimo ohala ong'e opportunities ma sirikal ni godo manyalo konyo joma mine korko ohala, kendo kaka ginyalo yudo pesa mar timo ohala gogo. We must be in the forefront, in the forefront, kiwacho issues of development, kiwacho issues magi leadership in the county and in the country. Nyaka mine be represented and our voice must be recorded. Kiviko history, we must be part of that history. Of the women who worked hard to make sure that our people and our women are liberated. Owalo bende omedo tielo moko kuom dongruoge mamoko ma ochan kelne mine kod rowere ma pacho ka e yo machalo kamae. Wanyiso joma mine bende ni sirikal mar Kenya Kwanza ni kotel nigi gi President William Ruto osewacho ni onge kamoro amora Kenya kama ibiro we chien korka dongruok. Sach siasa noserumo, gimonego watim sani en ng'iyo maslahi mar joma mine, joma kijende, yaka gi jodongo e grassroots kae. Wan gi mpango maber mar konyo mine, konyo kijende mondo gibed gi pesa mar ohala. Motenore gi mano, komachielo e gwenge ma Ugunja, bod mochung' ne hola mar Uwezo Fund ogolo maloyo $3 million mar puoyo grube 27 makono mosenyiso siniani kod tich maler e chenro mag kawo hola makamago. Shukran kwa komiti ya hapa, wamefanya kazi sana. Shukran kwa youth officer o youth development officer mwenye ni secretary wa hiyo komiti na wananchi kwa jumla kwa kulipa pesa. Leo hatutaki kusema ile mambo tuliambia tuseme mambo ni mangapi. Sasa mambo ni kukopa, kupata cheki kama leo na kulipa. Jalup County Commissioner ma Ugunja James Aluodo okawo thuolo mar jiwo oganda makono mondo tim maber kod nafas ma sirikal ochiwo mag kawo holago mondo konygi kawo jiwo ni gin kaka jotelo gidhi wuotho ka gimedo lando injili e wi ber mag kawo hola makamago. E seche ma magi dhi nyime, yangore ni grube mag rowere kod jok modak kod ng'ol ok tim maber ahinya e weche mag duoko holago ka gisekawo. Gino mamiyo koro en ting' ne sirikal mondo ne ane matut kuma midhiero makamano wuokie. Youth groups default rate iko juu kidogo. Persons with disability, the special category, people who are able differently in those groups, tumepata kwamba default rate ni 100%. Kwa hivyo inataka tuwe na mafundisho tuone ni kwa nini default rate iko juu, and we sensitize them into taking more loans and we encourage them to repay so that others can also get the same money from the city. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.
Moko kuom nyamrerwa e kaunti ma Migori kaachiel kod moko kuom MCAs okwedo okang' mokaw kod piny owacho ma kaunti no mariembe tich. Moko kuom nyamrerwa e kinde ma bende piny owacho oselando chenro mar chwalo chudo mage. Maloyo nyamrerwa 600 ochunge tich kod kaunti ma Migori kendo kuondegi omi nyamrerwa manyien. Jojoma nigi ywak margi. Golo oko e listi moko nyamrerwa e kaunti ma Migori kendo thuologi chiw ni nyamrerwa moko manyien koro sekelo kendo pod medo kelo ichwang' kaachiel kod paro mopogore opogore kuom nyamrerwa kaachiel kod mokum MCAs e kaunti ma Migori. Siasa bene ne akani bedo suspected kata ni ne support the opponent mar jotelo moko to ibedo replaced. Jogo mosebedo ka volunteer kendo osebedo ka tiyo ne jopiny mogero uhusiano maber gi jopiny kuom higni mang'eny kendo man gi experience ni koro sani nyalo gol. Juma ma okalo mokuom nyamrerwa ka otele kod jakom margi e kaunti ma Migori Bernard Otieno ne obago ng'any mamuol ka gikwedo okang' ma piny owacho mar kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mar thieth koro kawo mar golo oko mokuom nyamrerwa e listino. Giwacho ni nyamrerwa gi makwan gi lo 200 e kaunti ma Migori mangima koro gol oko e tok chik. Sebedo since 2013 to date. Protocol mar yelo CHB, villagers bedo, jodong gweng' bedo kanyo gi chief. To giwacho ni nyar ng'ane moyor kata wuod ng'ane kata chi wuod ng'ane. Gipenjo gimomiyo nyamrerwa gi ma osebedo katiyo kuom higni mathoth ka onge chudo koro iwito mana oko e sama koro piny owacho selando ne dhi chako chulo nyamrerwa. County Assembly no pass ne onego bed ni chulo. National government be no biro ni chulo. Mano aparo ni en 5,000. Koro mae maparo ni samoro de mi jok man diere ka dwan mondo fix jogi manyalo chamo mshahara cha. Odonjre e wach ni jok mosebedo ka thagore ne jopiny miluongo ni nyamrerwa gi kik gwe ng'ato oko ni koro sani gimoro wuok ji toko idwa kaw ng'ama manyien. Golo oko e listi mokuom nyamrerwa gi bende koro sekwedi kod mokuom MCAs e kaunti ma Migori mawacho ni lokruok ma ikete list ma nyamrerwa ni ok otim e yono ma uyanga kendo giwacho ni geto mokuom nyamrerwa. Ingeni samo kiluo procedure mar recruiting jotich to create a room for nepotism, you create room for favoritism, can you create room for corruption? And you can see clearly nitiere discrimination in this matter. Ini otime ma MCAs okobedo involved. Koro ing'eni ywak ma wayudo ma koro wabiro ne kae ni en ywak ma yair japiny ma en nyamrerwa. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Julius Tawor Nyerere yande ne olero ni nyamrerwa go bende koro gol oko gin mago eko mosebedo kok tieno makare. Kaka wuono nonego bed ni adhi kanisa. Jok mano mondo na ni nyithindo tung'e. Chono ni apimogo. Kade okati. Da jogi be biro hira. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wawuok Migori wadhi e kaunti ma Kisii. Bende ng'eyo ni piny Kenya tiyo gi omenda maromo bilion 22.3 higa ka higa mar yudo thieth ne tuoche mag wang'. Mae momiyo jokanye migawo mar thieth obiro kanyakla mar kwayo kembe kod jogo madiko ji oket alwora makare mar wang' e kaunti ma Kisii. Bende sama ne giyango odiechieng' wang' mong'ere gi dho ngere kaka World Sight Day matimore tarik 12 dwe mar 10 higa ka higa. Diana Olonde nigi mathoth. En juma mane oket thenge mar rango gigo motenore gi wang' moting'o nyaka tuoche. E kaunti ma Kisii, jokanye migawo mar thieth ne owuotho e pinyni mopogore opogore mar puonjo gande yore makare mag rito wengegi maluwo kwan mamedore mar jogo manigi tuo wang' kendo mang'enygi ne ikelo gi tuoche malandore mapiyo. Edgar Getuki, ma en japuonjre mbalariany ma Kisii, yango achiedhnade mabiro gi koso neno gino mane ochune nyaka ng'ado sombe. Mama luwo tuo mar wang' mane omake ma ong'ere kaka critoconius. Tuo ma kama loko wang' kendo semone neno gigo ma ondike buk. Eyesight problem could not allow me to cope up with the laboratory experiments, so I had to defer because of the eye issue. Kopogore gi Edgar, Felista Kerubo bende kawuono limo ka thieth ma Kisii Eye Hospital mar yudo puonjruok. Nyare ne ochako bedo gi tuo wang' makoro miyo gi paro kaka anyuola. Issue ya macho imenileta
niko na mtoto ambaye nilimzaa akiwa kibofu, naye nikasikia kuna issue ya macho hapa Kisii, nikamleta acha kutibiwa naye apate kuona kama watu wengine. Niligundua kama kuna miezi 3 kana kwamba aoni. Kaluwore gi lakteche wang', piny Kenya tiyo gi omenda makalo bilion 22.3 e thiedho tuoche wang'. Gino minyalo geng' ka otim pim kendo kochak thieth chon. Tunafikiria na wale watu wengine ambao tumefanya kazi na hao kama Vision Spring, Operation Eyesight Universal, Fredoros Foundation, the Kisii County Lions Club. Tumeshirikiana kufanya kitu tunaita impact in eye health kwa region hii. In Kisii County, so many people have a lot of eyesight problem. Some of them are due to some chronic illnesses which are non-communicable, like diabetes mellitus. Don't stay at home. If you know anyone who has eye issues, it doesn't have to be today. You can come any other day. Nonro yango ni jo-Kenya makalo 750 nigi tuoche wang', mamoko oselalo nyaka wengegi. Kata kamano, lakteche ojiwo ni puonj gi pim machon nyalo yango kendo nyalo miyo ng'ano matuo yudo konyruok mapiyo. Diana Olunde, Ramogi TV. Jotije od fwambo mar Royal Media Services kawuono noyuoro karombgi e gweng' ma Enyapeta sub-county ma Kuisero e county ma Kakamega e ik mar Mama Rita Omito Andai, ma bende en min jalendo mar nyakalondo mar Radio Citizen Jerida Andai, kotenegi kod Freda Fune ma injata chenro mag nyakalondo mantiere bwo kambi mar Royal Media Services ne okuyo ganyuola wede kod osiepe mag mosenindo. Jopiny manoyuoro royudo thuolo makende maromo gi jolendo mag nyakalondo mar Radio Citizen e kinde ma bende jolendo golo ote mag kuyo kod jip ne anyuola kod osiepe manochopo e nyasi no. Wacha Mungu awatulize. Dennis, Beatrice, Nancy, wacha Mungu awatulize. Yani ni mtu asikudanganye, kufiwa na mamako ni uchungu. Si tulipoteza mama in 2001. Leo ni kama miaka 20 na kitu. Na ni uchungu sana. And even for all of us, kwa sababu tumelelewa kama watoto wa mzee na mama zetu. So tuko pamoja. Mungu awatulize sana ndugu zangu. Kweli. Ile ambayo tumejifunza kutoka kwa ugonjwa huu mama, kwanza ni faith. Ile kukuwa na imani. Hiyo imani alikuwa nayo, sikuwa nayo. Amegonjeka, ameteseka, lakini yeye ndiye anawaambia nitapona. Na yenyewe siku 2-3 unaona amebadilika. So faith mom amekuwa nayo for years. You'll never get over losing your mother. Never. You just learn to live with it, and your mother is your mother, you know. Wacha mambo ya hii baba. Unajua baba anaweza kuwa namna hii. Lakini mama ni mama, si ndio? What I can tell you is, please receive our deepest condolences from the chairman, the vice chairman, the managing director, directors and management of Royal Media Services. Poleni sana. Koro wane pau tuke kumaja dhong manya Kenya Charity Mukami odugo kende dhong banka oyueyo kuom higini 10. Mukami biro dhaw e tuke mokwongo tarik 22 dweni e piny Afrika ma milambo gi jadhong Mapule Ngubane. Mukami osebedo kagoyo orako mare e kar tugo ma Pal Gymnasium e bwo kocha Julius Odhiambo kod promoter Mano Chinguli mawuok Crimson Communications. Owacho ni thuolo moyudo mar dok e ring kendo en mana gweth e ngimane nimar osebedo oko aming'a. Yes. And this is another step forward. As KPBC, we'll keep on making sure that our young upcoming boxers and of course experienced boxers and the girl child is paramount. Nashukuru Mungu kwa kutuletea promoter mpya na sana pia kwa
KPBC kwa wanafanya kazi mzuri sana kwa boxing. Boxing imeinuka saizi. Erokamano ahinya kuom keto kae weche manyien mag Oimore. Inyisa ni Ramogi TV Moshi Digaro Land Cruiser gima wuoro ni mafuta eka medo idho kar mondo odog piny. Jael owalo pare mondo liete bende e chenro ge motimo. Ramogi TV biro malere gwenge ma Kamato mano Lambwe Chali Janja mong'ere kaka Uma Felix. Iwacho ni kelo chenro mar chuo wacho ok ni mana mine ema wacho kende. Wawinji makare kabisa. William Oriema wan kata gi ket fuel pod wabor mana nyeo aluf tango Ruth nyathi Ochieng iwacho ni yego kil mabandia no ero chamo mana talanta mare piny tek marieko ni iwacho ni ema bende koro goli oko. John William Ramogi TV neno manyie malere gwenge mag Lego Agulu ifwenyo ni jomofuo gin chiemb jomariek nengo mar mauta lita rom kod school fees mano kanyiro mar high school. Wacho ni weche tek mano piny Kenya. Wino Janabi Kantero yani Masai wacho ni mafuta be imedo dwe ka dwe mano to koro twagno bende iwacho no dhia nyime yono ero makare. Erokamano ahinya kuom otego duto mabende wayudo e yor ote machuok kanya kod mago mabende wayudo e Facebook page marwa. Abende wangalore gi kanyo mondo achiw thuolo ne chenro mamoko mabende biro. Nyinga Jaelieta jaloko marwa osebedo Elizabeth Otieno. Bed godhiambo makare.